To kodhi e kaunti ma Kisumu en koro bang' timo campaigns motwere ahinya e Kisumu kaunti mangima gi jotelogo ma gi sani koro osewuok oko mar neno ni gigolo oko gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kochopo e yiero mabiro. Odiochieng' mano ma kawuono ichano mar mondo mi gidhi land jalno bende koro dhi ting'o bandera margi e dhi laro kom mar gavana ma Kisumu. Jotelogo oriwo kanyo migosi Ken Obura, Seneta Fred Outa, Onyango Oluma en spika machon kaachiel kod gavana machon Jack Ranguma. Kane loso e gwenge mag Nyakach odiochieng' manyoro bang' wuotho e Nyakach mangima, ne giwacho ni gi wach ma kamano koro gidhi lando e chuny boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kapok ochopo godhiambo. Seneta Fred Outa kane loso to nokwayo jalup gavana Matthews Owili mondo oriwre kodgi e kwethno nimar en jalo mosebedo kod paro maber ahinya ne oganda mag Nyakach. To kata kamano, giwacho ni koro telo mar gavana Nyong'o osebedo koro ka nyone kendo koro onge gima kaka onyalo timo tim ma kamano ne jo Nyakach. Korka Ken Obura kaachiel to kod gavana machon Jack Ranguma kane loso to wacho ni gin giriwore e neno ni koro gidhi gigolo oko gavana Nyong'o kendo en ber ka odhi okonyo moluor Raila Amolo Odinga e dhi e lweny mar neno ni koro Raila odonjo e State House. Wacho ni koro nyaka gie sani kata chenro mago mane ochak gi Ranguma e kinde mokadho kane en gavana pok ochopi kata mago ma bende koro nokwamo to Nyong'o yande koro nobolo abola. To nya winjo kae ni deputy governor ni koro loso gik mang'eny Nyakach ka. Koro an be apenja penja. Nyo tama. Owacho no Outa riambo, Outa go Nyong'o. Tapenjo ni to an to be adak mana e county ka an senator wuotho te. Gik ma nyo ukelo gi Nyong'o go gin kama nade? Be uwinjo gima awachonu no? Omiyo en en osiepwa wahere. To kama ji ok tiye, ji kwelo, ji timo ang'o cha, to timo ang'owa? Oaye, oduogi e timni, wadhi neno gima watimo ne baba dhi bedo president, wanyalo miye minister. Iwinjo gima wawacho nini? Owili wagolo kacha wadhi miyo minister mar health Nairobi, nosomo daktari. To keti ga nyang' mawuor chamo ndelo, to Owili to onge chiemo matimo ang'owa? Machamo. Oketo Owili ni wuothone, to ot mowili ninde ok otimo ang'owa? Ok ochul. Oketo Owili ni wuotho ne liete to pesa ma omiye modhi go timo ang'owa? Onge. Oketo Owili ni wuoyo ne to nyithi Owili ok tim ang'owa? Ok dhi sikul. Oketo Owili ni mano deputy ni mohero to Owili olo gowi. Be uwinjo gima awachonu ni? Ng'ama duong' nyalo dak gi polisa. Nyocha jopiny osepenjowa ni to muluoro alwora piny ji ang'wen ni jating' ndai ere jating' ere ng'ama dhi ting'o bendera maru nikech Jack Nyanungo Ranguma bende wuoyi moromo chuth kendo nyo otiyo kendo ne tijene. Wuoyi Ken Obura waziri be wuoyi moromo chuth kendo oromo tiyo gavana. Seneta Outa Nyarwath wuoyi moromo kendo nyalo bedo gavana. Onyango Loka be oromo kendo nyalo bedo gavana. Koro kuom mano wasewuoyo, wasewuotho, wasego mbaka. Amor mar wachonu ni kiny godiechieng' wadhi landonu candidate marwa madhi romo gi Anyang' Nyong'o ma wariwore. Kowachonu ni jakom dware, dung'ise ni wang'ni to jakom koro dhi bedo president. To ka jakom dwari adier, adwa napimnu ma. President ka president, sama en e State House, nyaka obed State House gi joge. Joma bet e State House onge ga counties ka, gin gibet kanye? Mano emomiyo Jomo Kenyatta, the first president mar this country, motiyo motho kapok onyuola. Ka en president, Mbiyu Koinange bet e bathe koni, Njonjo to mano e State House. Moi kokawo Biwott, Bargetuny to mana State House. Kibaki kokawo Murungaru, Mwiraria to mana Uhuru kanyo okawo Kibicho, Karanja, Macharia to mana sama koro Tinga wuo Nyalego manera bedo president State House kucha Anyang' Kanyong'o nyaka bed koni to gi jomoko machielo be bet ang'o. Omiyo kidware to nyaka odhi kure to ka to nyaka owenwa mondo wa make sure ni yudhe gi yudo tich, wa make sure ni mine gi oyudo gima timo, wa make sure ni wayudo yath osiptendewa, wa make sure ni pi gi ndara wa fix. Don't. Ok adwa nawuonu mathoth. To dwaher ni foundation manaseketo e county ma Kisumu odhi mbele, chiro ni ogerre, mini oyud loan ma gigogo ohala e chiro ka. To nang'isou be ni yie moro ne dwa chung' kama ng'ado kaka dhi Kisumo ma ok uluor koni, mano udhi chulo siling' matin. Sani awinjo ni nengo pi omedi Kisumo ku, to biro biro nyaka e gweng'u ka. To magi wadwa ni waloki mondo japiny mantiere ka kawuononi owinj ber devolution manokelni. Raila Odinga nokelo devolution ni mondo okonywa, to wadwa ni wakonyre kode. Omiyo adwa nawachnu ni kaka wabet kani, wan joma nyalo implement manifesto mane waseketo mokwongo kaka msingi. Kendo mano wawinjore ni kata Ranguma emodonjo, kata owadwa Ken Obura emodonjo, kata owadwa Outa emodonjo, kata owadwa Onyango Lo emodonjo, to jogewagi duto te nyaka yud ber mar gik mwadwa keto.